Mago mag somo ni duol matao penje pacho kane kochiwo siem ne skunde magoyo chapa ripode mag kaka jopuonjre otimo ka gikoni mago gin miriambo kaluwore ni higani ok gichiwo atamalo mag duoko mag skunde kaluwore ni japuonjre ka japuonjre oyudo duoko e kit somo berie gi ma ok oberie. Lefa mar Judith Omondi nitiere kod ler. Ndalo matin bang' duoko mag penj mag KJSEA kendo skunde kod jonyuol nyiso moro magin go ewi duoko go, duol ma ochung' ne penji e pacho KNEC ogolo siem ne skunde manyaka sani osegolo ripode manyiso kaka gitimo e penj go, ahinya to go kwano e atamalo mag kit somo ka kit somo kendo ketore e rang'iny kigin. E lai mar mbui mar NEC gikoni penj mag KJSEA ok chal kod penj mag kit somo mar 844 ma skunde kod jopuonjre ni ketie rang'iny. KJSEA gikoni keto japuonjre ka japuonjre rang'iny mare owuon kendo ma ok onywandgi e duol achiel ka okang' ma skunde okawo no wuondo jonyuol kod jopuonjre. Kigichak medo 7, 6, 4, kigichak timo mano. Ok gibi yudo. Kech points go ok bi konyo. Gimoket kacha en ni omigi cluster manyiso kuma pathway ma nyathi nyalo timo. Mano e gimo migi piny kacha mane kata ka en 21 point something, 60 point something. To range no move from 0 nyaka 74. Kimedo points ga to chopo 70. Tido ka ok bi donjo. Koro kwanjo ok bi donjo. Koro gima duong' gitim ni giwere gimedo points go. Giti gi guide momigi piny kacha manyiso kaka nyathi o perform in that particular pathway. Masa wacho ni obedo worked out gi performance nyathi subjects te ochiko to gi subjects 4 kata 3 manyol luwore gi pathway motimango modhiye. Ma biro e kinde ma jopuonjre moko ma otimo maber e kaunti ma Siaya to pod dhi nyime kod nyiso moro margi kendo yango lai ma gichano kawo e sekondar mamalo. Ayudo 69 out of 72 points e penj manwatimo and ahero the school mar the Kenya High mondo abed software engineer. Ayudo points 70 an kabet maduong' adwa kawo pathway mar medicine mondo abed daktari. Tamor gi gima ayudo 70 out of 72. Adwa goero kamano japuonjwa gi jonyuolwa. Jonyuol kod jopuonj bende onyiso geno mar rwako jopuonjre e skunde ma gidwaro mana seche bang' piny owacho chako ayanga chenro mar keto jopuonjre gi e skunde mamalo. Akwayo ni mar mondo mi nyithiwa motimo maber gi mondo yud skunde manene gidwaro kaluwore ni skunde mano luong gieno ka gidhiye to mano bro miyo dreams margi lek margi chopo kare. Ka nyathini ok obedo placed maber to nitie channels for review. Nyathi gi familia ne bro chiwo request ni head of institution ni awa nyathina ni to ok obedo placed e pathway makare kata e institution ma ok nadi to bas kendo the institution be bro chiwo request no ni Ministry of Education through the county director or the sub-county director of education to kendo nyathino inyalo review ne placement mare. Jopuonjre gi donjo e skunde sekondar mamalo tarik 12 dwe manyien higa mar 2026. Judith Omondi, Ramogi TV.